Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Miso mathoth janeno mar Color TV odichiengni mano ma tarik 6 dwe mar 7 higa 2026 en kindego ma bende antere kae mar mondo mi akelni weche manyien mago mag machiegni pacho. Weche go mowuok achiel kachiel miso mar kawo weche mago manyien log tich marwa mano ma bende yudore chuny boma ma Kisumu kae e kar dak mano ma Milimani. Bedo koda nyaka giko nyinga Nelly Achieng ndhine jaloko mara Bella Achieng. Wachman wamiyo pek odichieng mano makawuono wedo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto ne ochuoyo koke paro mano mar chika mabende dhi bero chenro go mago mag bengi mano mabende NTCN CBK Amendment Bill 2026 gi dongere. Mai en chenro mano mabende dhi bero chenro go mago mag medo omenda go mabende ibiro kana ne jogo madhi retire. Mano mabende wacho kata idendo ni Parliamentary Pension Bill 2023. Chenro maket kodama ne ota e log ticha mano mar parker. But also retains the discretion of the Central Bank of Kenya to determine which institutions to lend to, at what rate, and for how long, so long as that does not exceed 12 months, Your Excellency. But the bank may also extend that period to not more than 5 years, depending on the performance of the entity which is receiving the distress liquidity. This, Your Excellency, will ensure that our microfinance institutions, which are crucial to the financial sector of this country, do not suffer distress and end up causing more suffering to Kenyans. The bill also allows the Central Bank of Kenya to use its School of Monetary Studies to engage in training in Kenya and also regionally, and collaborate with other institutions, and also make money, Your Excellency, as part of its A&A in doing so. Your Excellency, the other bill that comes before you today is a small one, the Parliamentary Pensions Act. This one, Your Excellency, was introduced in the House on behalf of the Pensions Committee of Parliament by the member for Kitui Central, the Honorable Makali Molu, on behalf of the committee which is chaired by the Right Honorable Speaker of the National Assembly. The bill attempts to bring into currency the Pensions Act of Parliament, which is a 1983 Act. And that Act, Your Excellency, it recognizes age of majority to be 16 years, which is not in conformity with the practice and the Constitution of Kenya currently. The bill also does not recognize age of majority, that is children of members of Parliament. It recognizes them to be not more than 16 years old. Well, under the current regime and our laws, age of majority is 18 years. So the bill is doing that cleanup. Weche mago motende kod mago mag siasa wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem magera ne Rigathi Gachagua mar mondo mi opogre kod timno mano mar siko seyo gigo mabende otimo ne oganda jo Kenya mago mag dongruoge to moloyo duto te owe siko kowacho ni ene mano konye mar mondo mi oyud telo mano mapacho kae kendo obed jatend piny Kenya. William Ruto ne loso e sach nyasi moro mar alama kama bende ne owacho kanyo ni ombulu duto te mago mabende ne oyudo e sach yiero maket koda mano ne gin mago mabende en owuon emano manyo kod luche. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba urafiki ambao mimi niko nao na nyinyi ni urafiki wa kudumu. Mimi nilikuja hapa nikaomba kura zenu. Mnakumbuka? Muliniona nikiomba kura zenu? Si nilikuja hapa Embu nikaomba kura. Nikakuja hapa kanisani nikaomba kura. Nikawaambia mniombe. Si mkanipatia kura zenu ama?
Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mlinipigia kura si ndio? Kwa sababu nilikuja kuomba. Ama si nilikuja kuomba kura hapa? Mkanipatia. Na tulikubaliana vile tutafanya kazi pamoja. So watu watulize boli na kiburi wapunguze. Na hiyo madharau wako nayo wapunguze. Mimi nilikuja hapa nikaongea na watu wa Embu. Munanijua, munanielewa, na kuna kazi tulikubaliana na nyinyi. Na kazi hiyo tulikubaliana na nyinyi, ikifika mwaka ujao tutakuja kusahihisha hiyo kazi. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo watu wa Embu, msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Ni mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali. Na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Chamago mamoko eni Aaron Cheriot oyango kanyo ni moluor Rigathi Gachagua oko winjore oyene odhi nyime kod timbego mago mag kiro weche kanchiel kod timo timbe mago mabende nyalo kelo pogruok e kind oganda e pacho kae. Ne owacho ni en owuon obiro kawo thuolono mano mar rakruok kod moluor Rigathi Gachagua mar neno ni opogore kod timbe maket koda mago. Weche maket koda magi ne owacho kindego mabende ne oloso e mago mag Narok East kama bende ne ochayo kweth mano mabende obalo kod piny owacho. Unajua si nyinyi mnasikia kuna wengine wanaotea hii Narok. Wanataka ati tupigane kama familia ya Broadbase alafu yeye aweze kuingia katikati. Si mnajua hiyo wakora ile wakati ama hamkuona hii mtu naitwa Munyoro ambaye Ken anasomea. Siku moja alienda kule Samburu na akaambia Wamasai, nyinyi kura yenu ni kidogo na hamkutupatia, hakuna share yenu kwa serikali. Muliona ama hamkuona? Si muliona? Alafu sasa wakati amefutwa kazi ndiye anajifanya ati anapenda Masai. Wewe unapenda Masai gani na wakati ulikuwa kwa ofisi? Kama kuna jamii ambaye ulikuwa unadhalilisha, ulienda mpaka Samburu ndani ya kanisa na ukaambia jamii hii kwamba kura yao ni kidogo na hakuna share yao kwa serikali. Wakati umefukuzwa umefika nyumbani ndio unakumbuka. Na hata mimi nashangaa Ken, ile watu walikuwa wameenda huko pia kama wao kidogo wanapiga hesabu. Wako impeach, hakuna siku atazalisha kitu yoyote. Hata Masai mwenye anafuata yeye kichwa yake pia hapana fanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Yeye anakaa kama ile matatu ambaye haina insurance na haina certificate, haiwezi kufika kwa lami, ni broker tu ya kubeba watu. Alafu mimi nasikia ati anasema watu yangu ni bibi yako ule uko naye kwa nyumba. Hao wengine ni wa Kenya. To bende jatend migao mochung' ne migao mar thieth e pacho kae Eden Duale owuok tung' mosuo kod mane en jatend piny Kenya mane odhi rutaya Uhuru Muigai Kenyatta mano mabende olero ni osebedo kasiro kwetha mano mar Linda Mwananchi kaka yo mano mar nyiso achaya ne jatend piny Kenya William Samoei Ruto. Duale wacho ni Uhuru Muigai Kenyatta osebedo katiyo kod rowere e yono ma ok ni kare mano mar rocho kwe ma pacho kae. Musikubali vijana wenu ambao wako katika siasa wasitupiwe pesa 8 na Uhuru Kenyatta. Wale vijana wanakimbia hapa na pale. Kila siku yeye anakaga tundu. Uhuru anajua kukutumia mbaya sana. Mimi namwambia watu wa Mlembe,
watu wa Kenya, muue Mgala lakini mpatie haki yake. Leo katika hii Western tunaona barabara zinaendelea kama vile eneo zingine zinaendelea. Mnakumbuka ile kura tulipiga 207 ambayo Raila aliibiwa? 2027 baada ya miaka 20 tutaenda hiyo barabara. I want to tell them, mulimudharabu William Ruto akiwa makamu wa rais. Mulimudhulumu William Ruto akiwa makamu wa rais. Wewe Uhuru Kenyatta ulimudhulumu sana William Ruto, wananchi mnamjua. Walimdanganya baba hayati Raila Odinga, walimwambia tutakufanya rais, lakini Uhuru Kenyatta was not very sincere. Kwa roho hakuwa anataka Raila akuwe president. Ndio akaweka ule msichana wake chini. Alikuwa na njama. Na hiyo njama tutawaambia wa Kenya. Kama wewe ulikuwa rais, ulikuwa na kila kitu, ulikuwa na pesa, so ulidhulumu sana huyu rais. And we will not allow you. Let me say it from Malava here. We will not allow you udhulumu William Ruto akiwa rais na amri mjeshi mkuu wa Kenya. Yes. E kaunti mano ma Migori wayudo kanyo ni gedo mano mar alaptuke ma Migori ochopo atamalo 70 kod abich. Gino kata gedo ma bende ne oket ne thenge omenda mano maromo $700,000 e hik omenda 2025-2026. Kane uloso toka kane osetimo limbe alaptuke no, gavana mano ma kaunti ma Migori Molor Ochilo Ayako ne owacho ni thuolo mano mar dweche 2 mago mabiro yudo ka gedo maket koda mano oserumo. Bende ne oyango ni gedo mar alaptuke no osechiwo thuolo mago mag tije ne rowere mawuok e kaunti ma Migori. Jotugo e kaunti ni kima Migori koro to biro bedo koda ka fuong'ruok bang' tend kaunti ma Migori yango ni gedo nogo mar stadium biro kawo mana dweche 2 kende hai to rum ka nyaka sani ler makende yangore nosechopo atamalo 75 ma bende wach ma bende nochiw koda ka gavana ma Migori Migosi Ochilo Mbogo Ayako e sach ma bende no wendo kendo rango kaka gedo mar stadium nogo dhiyo nyime. Sani kora nyalo wuoyo gi chir ka asewuoyo gi contractor ni stadium ni idhi tieke dwe mar 9 kendo stadium ni biro bedo ne waduto. Nyocha wanyosu dwe matin ka jogo adhula ma iluongo ni Migori Youth bende odhi ngadhu machielo makoro gidhi tugo e National Premier League. Wageno ni kama wantiere ni gibiro yudo kinde mar tugo. Jogor Kogalo bende biro yudo gi timbe mamoko mondo jo Migori obede gi kama long'o. Bende Migosi gavana Ayako no yango ni chenro mar gedo ni eki osechuogo thuolo mag tije ne rawere. Gino ma bende koro osekonyo e weng'o mag jodak ma Migori kod alwora mare ne mar thoth oganda ma bende tiyo kuondego eko. Gino mago ma bende koro konyo e jiwo uchumi malo e kaunti ni kima Migori. Contractor ni tiyo ka waneno ka jok matindo, waneno ka jo ohala nigi nweng'o. Jok matindo nitie matiyo ka kendo mosetiyo kendo ma pod biro tiyo. Jo ohala nitie mang'eny mokelo kuoyo, mokelo smiti, mokelo chumbe, mokelo gik mopogore opogore. Omiyo wamor gi nweng'o, wamor gi medruok ma project ni okelo ne jo Migori County kendo wan jo Broadbase. Gor Collins, Kala TV, County ma Migori. To bende jotelo go mago ma bende wuok e gwenge mag Western masiro kwetha mano mar Linda Mwananchi ne oyango ni seneta mano ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna en jalno ma bende biro bedo jachung' margi e lemo mano mar laro koma kata laro lemo mano mar jatend piny Kenya e yiero mano ma higa manyien kata higa 2027. Paro ni ne ochope bang' romo ma bende ne otele kod gavana mano ma Trans Nzoia George Natembeya e boma mano Makitale. Sema Natembeya sasa hapa kwetu yeye ndio king. Mahali akisimama Musalia yuko, Wetangula yuko, sisi tunatambua tu yeye. Yeye ndio ako juu ya hao watu. Mnakubaliana na hiyo?
Safari ya kwenda Ikulu imeanzia hapa kwa boma ya Mheshimiwa Gavana Natembeya. Moshi ya tatu inasema iko chama inakuja. Chama nyumba yetu ambayo itaweka Linda Mwananchi na sisi wote pamoja kwenda mbele. Kuna watu wanaamini lazima wao wakuwe viongozi, ati wasipokuwa viongozi ati mtu mwingine hawezi kuwa kiongozi. Hiyo siasa hiyo ya uchapulizi hiyo, tunafanya nini? Tunaikataa. Tunasema nini? Tunasema nini? Na nyinyi mshike. Kuanzia kesho tunafanya mobile registration. Tumeelewana? Mwenye ana kitambulisho utauliza, tunaleta watu kutoa vitambulisho mahali unaishi hapo. Hapa Western walikuwa wanasema kuna kasumba ati viongozi hawezi kuketi pamoja wazungumze. Mambo ambayo ilikuwa imeshinda wale wengine tumeimaliza na siku moja. Nataka nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa George Natembeya kwa wewe kuamua kwamba hiki kikosi chetu cha Linda Mwananchi lazima tuende mpaka mwisho ili tuweze kukomboa taifa hili letu la Kenya. Mane Senator Manoma Ogwela Molora Millicent Omanga huko kendo chayo teko mathotha mano mabende obila osebedo katiyo godo kuom oganda mane obiro toka bende rawera moro ne ochiel kod magina ekindego mago mabende ne oyuoro e sach romo moro. Wacho ni ber ka bende obila maket koda mago mitudo kod paro kata timbego mago mag tiyo kod teko mathoth kuom oganda owinjore gi gwe tao. Just shoot at a young boy who came begging for just a handout for food. Then in the name of they shoot, then they just call him a goon. But Otieno was just coming to the PS to beg for something to eat. He just wanted a handout so that he can go buy food. You know, the economy is so harsh. Vijana wetu pale wanakaa kwa mawe, hawana kazi. So when they see us, maybe leaders, they see the PSS, the CSS, wengi wanajaribu kukuja kutafuta chakula. Wanate Otieno approach the PS. Kwa sababu wamekuwa na kiburi sana, ni serikali ambayo imekuwa na kiburi sana. Hawataki kuji-associate na vijana, hawajataki kuji-associate na watu wa chini kwa sababu hao wanaona wamefika juu. They decided to shoot at him, and this boy was not armed. So I don't know by now why the PS has not been sacked. And we've also seen abductions like in Mathare, and the PS of Internal Security was saying they are not abducting anyone, but you know it's a lie. They've been abducting many youths, especially the other day in Mathare, claiming that they are drug dealers or they are robbers. Then let them be presented in court. You know, if someone is against the law, then why do we have our judicial system? Let's have those youths presented in court, na kama ni wahalifu wafungwe. Marandalo matin tokne oyawa yanga kanyo chenro mano mar kazi mtaani e kaunti mano Kisii kocha oganda kata rowere mago mabende romo 2,000 mane oyudo chenro mariwore kod tich mano mar kazi mtaani e gwenge mago mopogore opogore kaunti ma Kisii. Sani to koro ne okwa mar mondo migi mak tich maket koda mano motegno. Jipo makama ne ogol kod governor mano ma kaunti ma Kisii Simba Arati. And this work will be rotational every month. At least I've put in place proper mechanism to make sure work has been done. This is what devolution meant, where we empower the least in the society. In this program, I'm empowering 26,000 people in 12 months. So far tumecover wards like 30 wards. Mashini mpya zinafanya kazi, tunafanya kazi na usiku. Tuko sawa na tunataka kushughulikia wananchi wetu. Vile governor ametupatia opportunity, ametupea kazi, tushughulikia wananchi wetu wa Kisii. Nje kuna pitika kutoka mwanzo. Saa hii barabara imelimwa, inaanza kuweka moram. Tunaona kazi imefanywa ni mzuri. Nimesema asante kwa kutukumbuka.
kwa hii barabara tutengenezewe na sisi tufurahi, sababu hapa kuna watu wengi wanapita kwa hii barabara. Kidogo nikaingia shule ya Planter Paleta, nilifurahishwa na Gireda. Sasa mimi ni mtu wa Gireda, niko comfortable, maisha ni kung'ang'ana tu. Sasa nyingine challenges iko, hiyo si kosa, lakini unang'ang'ana tu na maisha. Hii kazi ni sana sana hata wanaume wanayopanga hii Gireda, lakini mimi nasukumana. To bende jodolo mago mabende woke kar chung'od bura mano mauriri e county ma Migori kotelnegi kod Archbishop margi Julius Ouma mano mar Ro Musanda sainto koro ni kod ywak moloyo to e migawno mano mar somo mabende giwacho ni nitiere midhiero ma okwako gi sani. Ne giwacho ni ber ka oduogi Orlando e sikunde kaka yo mano mar tieko timbego kanyo moting'o mago mag wang'o sikunde mabende osebed ka ineno e pacho kae. Bende ne ginyiso bwok margi ka otenore kod moko kuom dongruoge mago magisebedo ka gineno e kaunti ma Migori. Kalure koda kame mabendo sebedo ka moche sekunde mago mapacho kaeki gin mabende koro sebedo ka ngiko weche go mag somo gino koro chuno jodolo mawuok e kar chung'od bura mauriri e kaunti ni kema Migori koro to golo pachgi ka otenore koda ka wach makama gin mabende giyango ni thoth nyithindo koro to sekoso luor kalure koda ka Orlando mano goli e sikunde mago mapacho kaeki ma chuno gi kelo kwayo piny owacho mondo koro to duok kede e sikunde mondo mi koro to nyal rie nyithindo e yono makare ka otelnegi kod jadolo maduong' Bishop Julius Ouma Okomo yango ni wach makama iki chuno nyaka koro to duok mana kilando kod nyithindo be tinde winjo sebedo matek makata weche ma jonyuol wacho be ok giwinji be ok gikaw be ok gidhigo nyime omiyo pacha gi chunya neno e dak ma wantie piny ma wantie ni kede ondik kata muma ananeno ni kede mondo duoki sikul mondo luoro bedie. Bishop Samson Odhiambo. And even in primary schools, we should be able to come up with programs that monitor the student behavior right from the time of entry into our schools to avoid cases where the students coming into the school are students who have come even from other schools where they have been sent away because of indiscipline. And then they are readmitted in the middle of their course and they begin causing chaos, planting seeds of discord in this new school. So I want to call upon teachers to realign their admission. Mago mag tend counties gina mago bende koro sewe gi china hinya kaka kanisa nogo mar Ro Musanda gina bende koro gikwayo tend counties mago mapacho ka mondo koro to nyal nywando gi e chenro mag siro oganda mopogore opogore jodolo gi wacho ni chenro mag chiwo mene ne jodongo kaachiel kod mago mabende ok nyal gina mago mabende koro gisebedo ka gideko ne maliche mokalo wan kod chandruok iyudo ni pesa ni jomoko yude jomoko ok yude jomoko yude man kod nyal to jomoko ni maonge kod nyalo jomoko gin jomong'ol jomoko gin joma chandore kabisa to pesa no be ok gidwang koro kanyo sida nitie wakwayo sirikal ni ka giyie to giparie jodongo kaachiel gi jomong'ol to gi jogo ma ok nyal gavana giketo poko mang'eny sana kuom Migori kendo gimiyo dinde neno chandruok kabisa ka gidhi e gichapo ji manyaka jiwe kata mana wach lamo Nyasaye mawe kata iko joge ma gidiko ne wach lweny mar siasa to na kwayogi ni mondo gipare Msande Holy Ghost kaka jatendwa Archbishop Marose wacho gino Msande Holy Ghost Church of East Africa osebedo chien e bwo Migori County gimoro amora mitimo ni dinde gino timnegi. Kala TV kuwuok e kar chung'od bura mauriri kaunti ma Migori nyinga Gor Collins. Yena mondo mi ayenga gi kanyo kata kamano tudri koda Komolo Sadek abiro bedo ka kelo ne nyiendo weche. Urite masani nyinga Nelly Achieng Ndine jaloko mara Bella Achieng.